Machiegni wadhi nyaka weche mag ohala kama kambi mar keto mwandu e uso mag lope mar Username Investment koro yango uso mag lope e nengo mayot e lope man kod oboke kendo ma osetimie dongruok. Kambino wacho ni lopegi man Kisumu ma ong'ere kaka Dominion koro oseikore ne jonyiepo e nengo ma ogonyore. Jatatije ma kambino Ruben Kimani wacho ni jonyiepo nyalo yudo lo kanyo ka gin kod oboke mag lopego moikore. Kamano bende lopego oyange ni kod yawo mag pi ma osekuny kaachiel kod dongruok mamoko. We focus more on affordable and value-added pieces of property where Kenyans can settle down. They can build their own homes. This project goes for 399,000 for an eighth of an acre. And remember, our prices have everything. We are not going to call you asking for more money. And it is touching tarmac, very, very important, along Kisumu Maboleo Road. This is one of the very few areas in Kisumu that has been organized, dedicated for residential development.